Achiedh nade mar nok mar classes e skunde mag piny owacho kaachiel kod mago eko mag ji giwegi ema podi ineno e sani makoro jopuonjre duto te noseyaw skul e higa mar 2021. Lolwe TV notimo limbe e skund primary Mamana Academy mayudore Seme, kendo jafwambo marwa Sophie Sao miyowa ler matut ewi wach makamano. E skund primary Mamana Academy mayudore kar chung' od bura ma Seme e kaunti ma Kisumu, kokalo kuom japuonj maduong' Joseph Okun nowacho ni nyocha giketo okenge mag gero classes manyien, kata kamano jopuonjre mamoko manyien pod medo donjo e skundno, gino ma gineno ka biro bedo chandruok ndalo mabiro ka ok gimedo classes moko kendo. Matiende ni king'iyo bathe malo kacha tineno ka chal ni e kuonde manisome omukgi. Koro nyocha wagero masa manye corona timore ni nye wagero classrooms gi kama kaka gin. Ageno ni usewuotho e igi muneno kaka igi chalo. Yeah, that is the kind of environment ma chunywa gombo ni mondo nyithindwa obedie. Japuonjno omedo ni kata kamano to giketo wach mar luwo chike duto te mag COVID-19 gi chenro mag chiemo e skundno kata feeding program, ni mar thoth jopuonjre e skundno gin mawuok e familia mago mochando kod nyithi kiye. Lunch bende wamiyogi odiochieng' ma gibiro ka. Moko kuomgi uniform ma girwakogi bende moko kuomgi yudo e skul ka. Kama jomoko bete malo kacha nitiere water points ma nyithindogi loge gin positions 5. Moro ket kacha, moro bende Koro magi are water points ma nyithindo nyalo luoke lwetgi. Sanitizer be wan go, sabun nitie, magi duto nye wakete ikruok gi. Kidhie classes go, desk nitie moromo. Ne Lolwe TV and Sophie Sao.